Likuyani Innocent Mugabe obwogo chwalo twak e od bura mamalo mar thicho oko e apis jatend migao mar somo Ezekiel Machogu kowacho ni oserem tiyo tije makare kaka dwarore. Jaod burano ne wuoyo e kinde yawo ayanga od gorofa moger gi omenda mar CDF e skund sekondar ma Mbururu e kar chung' od bura ma Likuyani. Kamano osewe jatend migao mar somo Ezekiel Machogu kuom chwalo omenda maromo omenda moromo ne skunde mag piny owacho. Mugabe bende dwaro mondo omi piny owacho ondhi jogo mantiere kod mwandu mathoth to kwepo chulo osuru kar kaso kor jo Kenya ma onge nyalo gi osuru ma kinde ka kinde. Lakini pesa za capitation hazifiki kwa mashule. Mwaka jana shule hazikupata 100% capitation, haikufika hata 60%. Mwaka huu tunaona the same trend is taking place. Walimu hawapewi pesa, principals wanahangaika, head teachers wanahangaika, sababu hakuna pesa ambayo inatoka kwa serikali inaenda kwa shule ambayo ni haki ya watoto. Tunaona tuna pesa ya kufanya mambo mengine yote, lakini ikifika wakati wa pesa ya capitation mnaanza kutupatia story. Sisi tunakuonya Machogu na timu yako kwamba prioritize pesa ya capitation, sababu hii ndiyo pesa ya kusaidia mtoto wa maskini. Tafadhali tunakuomba, na usipofanya hivi tutakuita kule bungeni. Ile Alinturi ilikuwa kionjo, hii unacheza na mtoto wa maskini, tutashikana na wewe Machogu. Pesa ya capitation isipoenda kwa shule, we will also impeach you. And I know this will get full support ya mwananchi, sababu tunapigania haki ya watoto wa maskini na tunapigania the future of this country.